Erokamano Joyce, an kaka noyanga ni adak kaka jalno ma koro en cancer free. Nen bang' higni 4 kanochopo higa mar 2019 nene daktari o recommend ni mondo koro adhi mondo otimna pim e denda te, gino miluongo ni PET CT scan. Koro kanadhi motimna PET CT scan e dala boma ma Nairobi kanyo, Aga Khan, to noyudi ni aonge stress moramora mar cancer. Koro kaka nopimano, kanachako aduogo ir daktari na, to nong'isa ni mano kaka aseng'eyo no koro ok en gikona mar dhi mbele gi pim kata dhi mbele gi thieth. Koro kuom mano noduokona ndalo mar dhi e clinics. Koro nikech mbeleni kacha nadhiga tok dweche 3 ka dweche 3 titimona pim koni gi koni. To bang'e kane oseora e PET CT scan, to nochako ng'isa ni koro adhi adogga bang' dweche 3 ka dweche 3. Koro nyaka sechegi pod an jalno ma pod dhi ga e pim.